akwayo ni chope machiegni ka mondo ilernwa ni in kaka jakedo mar oganda wach mar Saba Saba ni iwinje nang'o? Kamano James Latano ani luonga no Otieno Gor jadak Masuba to sani adak e boma ma Homa Bay ka wan wakedo ne ratiro mar oganda. An Saba Saba kaka ng'eyo oparona higa manokalo 1990 kama ne ji obire kanyakla thuondi moko mamoko senindo moko pod nitie ma okelonwa gimiluongo ni chama mang'eny. Ne wakelo duond od buche modhuro e Kenya ka kwae chama achiel mane telo ne piny maniluongo ni KANU. An kanye maparego manotim dwe mar 7 tarik 7 higa 1999 to masani ni to an kaka an pod okaelewago ni to nikech pok onyiswa maber ni to agenda maduong' en ang'o, nikech ma higa 90 agenda maduong' ne en kelo duond buche mamoko mondo obedie piny Kenya ka mondo kik ibed kidi gi chama achiel. To duond buche no wakedo moa kelo kendo king'iyo oganda Luo ne ni ong'ala mambele mar kelo duond buche mondo bedie. To kata kamano ok wasebedo ka warwako duond buche mamoko mondo donji sana e gwenge mag Luo Nyanza kaendi. Mamano kosebedo maber. Omiyo wadwa ng'eyo ni Saba Saba makiny notimre ochung' ne ang'o, nikech ok wane agenda maber. King'iyo samoro ikelo wach ni ngima ong'awre malo, to ngima en issue momako piny mangima. King'iye achiel kama problem aneno kowuoke makoro kelo ngima ng'awre malo e higa 2013 kane sirikand mar Jubilee odonje loch. Ne nitie olo kagi kacha, to iwacho ni ologi bang' higni 10 ne nitie kaka ichako chulgi. And mae gima neno ka inyowa kaka jopiny ni koro ichulo gope mane ol. To an kawacho Latano, jod buchwa emosegowa piny nikech achiel gitelo mawango, nikech achiel ibro yudo nitie jod bura manochunwa go mi direct ticket ma koro samore ywaknegi gi party leader mar chama go ni yudo ka owegi thuolo manoko mi jopiny thuolo mondo yier jok magidwaro. And gini koro yudo ka kelo shida, koro giywak ni jogo ema ndhogowa. An ang'e ni ka weche mag piny tek to gigi iwache od bura kendo milose weche jopiny te. To mana kaka iwacho jod bura moko wigi osewil gi jopiny. To kata jokwedo bende okosebedo ka wuotho nwa adieri, nikech sama gike yiero to iyudo maka gikawo bathe kulchiel kata joma kedo ne chama go ok mi thuolo mondo tel. For example, kata nomination kidhi assembly ma Homa Bay iyudo ka jomodhi okel thothgi gin jomoa oko ma jopiny kia kendo mana ka ng'adi mana kanyo machuok. Adwoko mani iwachna achiel kachiel kaka jotelo osego jopiny kaka iwache no, to ere kaka ma tudore gi wach mar Saba Saba ma wakete pek odiochieng' ma kawuono. Namba achiel, kogik sa yiero ok mi japiny thuolo mondo yier maber. Kibiro kata gi chama machielo to iyudo kikwedi matek ma jotelo ong'ani, to kendo ma kwa jopiny mondo wang'gi onen wang'ni gik matimore gi mondo giyier jotelo madhi jali masilai margi, kik gichak gitim kama. To gimbende gi jotelo go pes miyudo koa malo biro negi ka mondo gikony go jopiny gilok go ngimawa. Ing'e maber ni kata kaunti ma Homa Bay koro wan gi higa 10 e devolution, to onge kambi kata achiel manyalo ndiko joma vijana kaka wan mondo waket wiwa e tich. To gima dwaro Latano, Saba Saba kiny biro kik wane maundu mwaneno ga ng'anyo, kik olokre gir ng'anyo mwaneno pile. Wadwa neno ka Homa Bay street dukni oyaw kamoro amora, kik kiny wayud ni loro, nikech kata joma oloso Saba Saba gi leaders mag Azimio ibro yudo ka thuchegi kopogore gi Nyanza ka thuchegi oyawa ohala dhi mbele kama kawaida, nikech sami keto japiny oloro dukano ngima medo ridore, nikech gimonego losi odiochieng' okoloso. Sirikal bende wito osuru sechego samo koyepo uso choko mapile pile ma sirikal keto kaka kwanne mondo riemb godo weche jopiny machendo ok dhi mbele. Omiya kwayo yudhewa ni kiny kik ti kodgi ni dwa be kenyo ng'ate duka ne kama ouse, we jowo usi.